Eseche machalo kamaendi en chenro noendo mar Nonro mar Oboke kikelo ni koda an Okelo machiegni ahinya e wach ma chenro ni endi an Oboke ka endi adek madam mondo mi kora alum ni weche mantie gi mana matin kende mondo ing'e gino endo mabende dhi nyime. Wach mantiere ka endi polls where the numbers are. Maendi e wach mantiere e Daily Nation sama bende wacho ni koro kuonde ma namba nitie kata kwan nitie maber mag jogo ombulu. En wach mantie ka bang' koro IBC nyoso loro wach no endo mar ndikruok mar jogo ombulu. The total number of listed voters, the IBC opts to grow this number in the new drive and $1,200,000. Mano emasani ndikoro nitiere achiel kachiel makoro ne osekawo ombulu. Wach machielo mantie kendi ni bring it on Ruto dares Uhuru. Sani koro Ruto kod Uhuru donjo manendo e mayim mar tipo sama bende koro jalupne nonyise ni ok onyalo wacho ni en kende emotiyo e Jubilee kaendi to Ruto to onge. Mani ler makoro ne Ruto wacho kanyo endo e achiel kachiel. Oboke ni ndika wadhi nyime kaendi to oboke ni mar ang'wen en mani koro bring it on gloves off as Ruto dares Uhuru to a political duel. Maya wach mantiere kanyo endo en wach mar lweny mar tipo sani endi e kind Uhuru Kenyatta kod William Ruto. Ka endi ka ang'iyo wach machielo mantie ka endi en keter the outsider in Uhuru's cabinet. Sani endi koro CS ma devolution manendo Charles Keter. Sani endi koro ne ogwetao ka koro wuok kodhi laro komendo mar governor ma Kericho. Eseche gogo eko senior state officials quit to contest political seats. Eno ka endi ka John Munyes ma be dwaro mondo dhi obed governor ma Turkana nye ogwetao Aden Hamed magi manyo wuok te mondo mekoro gidhi gi tim mago magin ng'wech mag siasa. Ruto Kalonzo gain in last voter listing. Maya wach mantiere ni koro Ruto kod Kalonzo ne nembni mabeyo kata kwan mabeyo mag jogo ombulu manyien mane ondikore. Mano e ler mantie kanyo. Wach machielo mantie kaendi en ni koro Kenya flattens Omicron wave. Kenya otimo maber ahinya e weche go mag dwoko piny ke mano endo mag kute mag COVID-19 mag Omicron. The highly infectious variant saw the country's positivity rate rise sharply, but it fell just as fast. Mano e wach mantiere kanyo endo. Masks provide best protection against COVID-19. Amido mondo mi ibed ni irwako mask seche te. Pod wacho ni pod mask gima pod nyalo konyo ahinya e weche mag COVID-19. Mano ler mantiere kanyo endo. Mano ka koro wadhi go nyime. Scrap metal dealers ask for a month before ban takes effect. Maya wach mantiere jogo kuma bende koro uso chumbe scrap metals waro mondo mi migi kata dwe mar achiel kende ka koro poko chak mago eko ma gin kuma nchane oketi mago uso chumbe kata scrap metals. Mage weche mantiere Daily Nation kaendi mang'eny ahinya pa josomo kod jondiko nitiere kanyo maneno ka koro ng'eny ahinya e oboke ni. Ka ang'iyo kendo komachielo kaendi en mani koro Salah back at Liverpool, man still in party mode. Me wach mantiso ni koro ni Salah koro nye odoka manendo e tugo ne Liverpool. Sama bende koro mani to pod nitiere piny endo mar Senegal. Eno ka indika Senegal President Macky Sall, who is the Senegal national football team captain Kalidou Koulibaly and coach Aliou Cisse holding African Cup of Nations trophy upon team's arrival in Dakar on Monday. And in pod en nyasi malicha hinya gwenge ko mag Dakar. Sambe ko roja ten pinyo wacho makuro endo ma en Macky Sall ne orwako gi maber ahinya. Ne en wach maduong' ahinya makoro ne jogo eko ntiere godo e gwenge go eko mag Senegal. Adiere king'iyo kata mana bas mane giidho en bas na makawaida. Pinje makaka Senegal gin pinje ma Kenya oingo mabor to wan kata mana dhi tugo kanyo pod ok wanyala. Wach malich ahinya. The Standard wach mantiere kanyo ndo ni the new tyranny of numbers. Eni koro magi kwan mang'eny ahinya mag jogo ombulu koro ni kanye ka koro ikwane achiel kachiel. Nairobi ema nigi namba mang'eny ahinya ma en gi 2.5 Kiambu nigi 1.3 Nakuru nigi 1,000,000 Kakamega nitie kod 100,800 Meru nitie kod 1,700 Machakos County nigi 1,600 Mombasa nitie kod 1,600 Bungoma 1,600 Kisii 1,600 Murang'a bende 1,600 Kanyendo onge county kata chiel ma Nyanza ma osechopo kata 1,600 Kum counties wago te magina ng'wen onge gara mana Kisumu ero koro pok nochopo kanyo. Ito bokni ndi mar auchiel. Attacking Ruto will cost you votes, Kenneth tells Ruto. Peter Kenneth onyiso Ruto ni sama idhi nyime gi donjiri kod Uhuru Kenyatta bro mna mai
ombulu madi yudo e gwenge mag Central Kenya. Politician Peter Kenneth has faulted Deputy President William Ruto and his allies for insulting President Uhuru Kenyatta. Kenneth said Dr. Ruto and his allies will suffer the political consequences of disrespecting a kingpin who has political influence in the vote-rich Mount Kenya region. Mano e wach mantiere kanyo endo yanyanyo Uhuru to ng'eyo ombulu kibiyudo. Manigi makoro Kenneth wacho. Madirom jo Jubilee delegates elefangwen mag Jubilee sani koro bro sero Raila manendo NDC. Mane wach mantiere Oboke ni maraboro kama chelo bende anyway parody for mergers with like-minded parties. Waipa koro yonso Kalonzo mar mondo mikoro otim manendo ma en winjruok. Kod bende dundo buche mamoko. Uru ntiere Mombasa kama bende koro chako chenro manyien manendo mar mashinde mapek ahinya mago mag timo weche mag kansa. Uru a bit on UHC rollout says it will lead to key health care gains. Mane wach mantiere Uru wacho ni sani ndi koro universal health care bro kelo mano mabende en weche mang'eny ahinya mag kony ne jogo madwaro mar mondo mi oyudgi e weche mag thieth. Atuli Kayandi, I have never seen something like or similar to an earthquake in politics, but I have severally seen betrayal due to Tumblequake. Maneka katuli kuru loso ka shereka chiela Tumblequake or earthquake which magasiasa be mameti sani ndigeze nyime kagi kacha kidero podentire kamateka hinye do maondo michule 1,400 ndo chule million 420 manone ke yare weche gwe kuma gosuru en lwenye makinyi ka kinyi makidero okuyue enigi ne bichi musebedo ka matimre mawe eno kaendi weche mag tuke kwa yamna jigo ko mag Senegal kod tim nendo margi mane oloyo mago tuke mag African Cup of Nations en ma entire kanyo. Atieko kod Oboke Mother Star, watch mantiere Oboke Mother Star kaendi to make changes after mass exodus. Uhuru to make changes after mass exodus. Uhuru koro bro timo magoma bende gin lokruok makagi kacha sambene koro jogo kuma gin jotend migepe mang'eny nyogwe tao ka koro wuok e chenro manoendo mar sirikal ka gidhi manyo kombe opogore. Wavinya Ndeti ne wuok, ano kende ka John Mosonik ne wuok, ano Charles Keter bende wuok, ano Aden Mohamed bende ne wuok, John Munyesa, Patrick Ole Ntutu, ntiere Ken Obura, ntiere Gideon Ngaro. Magite joma dhi laro kombe mag governor. Wachimalicha hinya. Ka ang'eyo kendo dhi nyime en koro ng'eni en ang'o mantiere staka endi malicha hinya en wach mag gima koro gwetao gi gin maging'eny. Itopo kwenye mar auchiel wachman the dam completion to top Azimio list. Na wachman tiri the Party of National Unity says it will push for the completion of keystone projects under Raila Odinga Azimio government. Pia nyo wacho ni gido mondo mi weche mang'eny ahinya ma koro opodo pokorumo kaka mago eko magero yao kata dams mondo mi otim achiel kachiel. Cutthroat clash as Uhuru Ruto exchange words on scorecard. Mana wach mantiere kanyendo Wiper gives Kalonzo freedom to engage ODM leader Raila Odinga. Sani koro Wiper yene mar mondo mi Kalonzo nyalo twak kod migosi Raila Odinga e weche go mag chung makomno endo ka dhi nyime. We have no money to verify aspirants for integrity EACC. Mana wach mantiere kanyo endo no kaka endi weche gi kimari expressway osechak lose kendo ike maber malich miwuoro. A man waters flowers freshly planted on the pillars of the newly constructed expressway in Nairobi, Kenya on February 8th. Adira no ka en gima timre ka endi expressway no sani ndi koro rie kamoro minya na kadho kamoro museum el ana koro osechak gola ame wiye kanyo. Nyiso ni en gima koro sani orie kuma koro orume to obedo ginendo maber.
wachoneka ni Ruto suffers sour grapes syndrome. Ma wach mantiere somo pajo somo ko yondiko kech kendo ndiko kanyo endo Ruto ntiere kod sour grapes mana e wach mantiere. King'iyo wad is nitie jago mabende iluongo kaendi ni TikToker mano endo Kinuthia, en dichuo to ero klip mon ahinya kata king'iyo Instagram wacho ni kikupara ni an gay, an ok an gay. Jalango said sorry to us. Arrow Boy, my wach mantiere kaendi. Kiss FM's Jalango apologized to Arrow Boy and his girlfriend Nadia Mukami for revealing their pregnancy to the public. Mana wach mantiere kaendi Jalango nyadho yo kiera wach makome onego beno wacho. Bien's wife Chiki Kuruka maendi mantika and singer Bien Baraza has warmed the hearts with the sweet messages to his wife Chiki Kuruka in a competition that Sauti Soul's members are participating in.